transferred to the joint secretary. But if you know them directly, you can also do that directly. Bura mar jokanyo mag duond bura mar ODM e kachung'ot bura magem norochore bang' moko kuom rowere majendeke monjo kendo ketho romo makamano mane dhi nyime apise mag gwenge mawagai. Kaluwore gi jakom ODM bade magem Niko Chola, burano ne dhi nyime yo makare motelo ne monj makamano manotim kod rowere mane wacho ni burano ne en mar ketho nying jaod bura margi Elisha Odhiambo. Ochola wacho ni rowerego noturo dhoudi mag apisi margi mawagai kendo giwang'o kombe mag plastik mane nitiere. Ochola onyiso jofwamb weche ni gisechwalo lipot makamano nobila. Nyochwa ya ofis maduong' to bura ne waluongo ni wapango kaka koro dwa chako ofis mondo yawe gi moluor Raila Amolo Odinga. To gokinyi kwa dhi ofis to wayudo no ofis wano nyowang'e nyoro gotieno. Koro joma nyowang'o ofis no to wakia to wang'eyo ni gin guns mag jok moko mancho osedhi e udaka. Koro kwa dhi kanyo to wayudo ko wang' dhot to wang' kombe. To bende wadhi bwa report wachno ka polis ma wan gi OB number. Kai to bende kwa bet no do chako buchwa to jonjore moko kendo chako donjo bo monjo wa ni bura kwa nyal timo ka. Gitamore no kwa tim bura ni mabura midwa timo ang'o midwa yanye mjumbe. Wan bura ok watimo yanye mjumbe, wan bura watimo mar ODM, wapango kaka odwa ya ofis wapango kaka jakom biro biro mondo ya ofis mondo mos jogem. Maduong' awacho ne the suspended people, the rebellious, joma noringo mowe party, ni kapo ni gidwa timo buchgi gitima kendgi, jo ODM be katimo buchgi to gimigi kwe mondo gitim buchgi. Ng'ata mabire ODM ong'e ni Niko Chola e jakom mar ODM magem constituency. Omiyo wamiye uru luor to wakonye tich. Kaluwore kod masiche mag apaya makinde ka kinde